Tiyo nade? Achiewo maber. Gik matimore Kisumo gi miyi paro mane kaka ja Kenya kendo kaka wuod Luo? Leo an very disappointment. An very disappointed kabisa kabisa. Nikech kuom picha manya neno nyoro. Ng'eny joma nya neno gin jomoko ma ne gidongo nwa kata 1992. Mane wan timo demonstrations. Ne gidongo nwa. To ni pod gin emitiyo kodgi to fight. Nya bedo very disappointed. Omiyo ing'e ni awinjo ka gavana wuoyo to awinjo ka county commissioner wuoyo. Onge kama security nyalo dognie ni nye gitimo gimoro. Nikech county commissioner wacho ni gin neno center manyopogi opanga. Gini obiro bo muoch mach later on in the hour. Kara nye police etema. Nikech kiwegi gi assemble, then you can't contain them. To ku dismantle gi kapodi to ong'ere nyaka ugeng'negi. Koro gipako maber ni jo intelligence NSIS nyomigi information chon. Ama nye gi plan kaka response. Manyo onego bed ni dismantle any grouping kata mag jok ma sijui linda wananchi linda ground gi linda wananchi go. Nyo onego bed gi dispersed early enough. Is either in kanisa or itim nadi iwuok oko. So there ing'en jogi apani miyo wuon piny be tich matek. Kendo gimiyo wuon piny seche duto yudo wich kuot mok mare. To nikech jomoketo either luor or gin joma koro akia. To Tom Nduku, mos kuom ng'adi. Mana ka kapok abiro ir Oscar Omondi moro mondo mi awinj pache bende. Kama intiere jalony e weche gi mag arita. Openj penjo kacha kotenore kod weche mag intelligence kata ng'weyo maling'ling' matimore. Giwacho ni ging'weye omiyo ne gi temo thiro weche machalo kamano. Ochal nade county kirango kaka gi deal kod njore. Mano a Kisumo, Siaya, Migori nyaka Homa Bay. Ing'e ni sani emomiyo iwinjo ka ng'isi Cleophas. Adwa goli narrative moro muketo ne youth. Iwinja? Nikech sani nitie jok mane wan go to ne gidongonwa. To gin to gin e gigo. To gin e gigo. So I don't know this narrative ma youth kamuokie go. Ing'e gima duong' ni jogi pok collect the correct evidence. Podi kabisa, giboro kabisa. We are mistaking our own group here. Ero ka mak paro gi kana ang' aduogo iri ka nikech mae twak wan go kawuono to pod waduogo ka mar mondo mi warange matut ahinya. Motimore Kisumo, gavana ma Siaya, gavana mari osiepi James Orengo noloso kar kanyo, Edwin Sifuna noloso kacha ka gintiere e kaunti ma Kisumu. Ang' wawinj ane sigana mokelo